Ero kamana daktari kapo nitie okang' machielo ng'ato chopo osiptal wacho ni yath onge. Wach moro ni yath onge osiptal. Onyalo rumo nade? Inyalo tieke yo machalo nade? Ero kamano. Kapok adoko mano ndik madana ajiw ka ni tuoche mag kansa en tuo ma affect just more than ng'ama tuo no. Gin tuoche ma affect the familia and the community. Familia stress magibedo godo bet mang'eny ahinya. Pressure e wach finances e mag pesa gi. Ngato giuso dher achiel manginyiedho magiuso chakre. Koro giuso mag thieth. Lopgi magipuro magigolo alot ni giuso mondo giyud go thieth. Emomiyo ka UHC pila wacho ni universal health coverage ni nyaka yud thieth maber malong'o mogik ka ma ok yudo lal kata dhier kowuok e mar thieth no. Mano mokwongo. Mar ariyo en ni sirkal e wach universal health coverage UHC ni wach man health products and technology ni supply mag yedhe gi lony e weche mag thieth en pila mar ariyo e wach UHC. Kina mwa ka ker pile wacho lando pile ni UHC kana mana theme kana mpaka migo mogike e sherehe ma 20th October mabiro ni Kericho. Theme en universal health coverage. Kino mwa ka serikali oketo mag thieth e yo mbele. Kino mwa kipa mbele. But kana ni kikobere ni mbaka ni ker malo kai gombo mar no ka jopiny oyudo konyruok. To governance piny kai to na mibadhi mako ne gi pes thieth to gi muonya beti gi momo ni bill mukel manyino ni FIF bill facility improvement fund bill mojo ni pesa mora moyude hospital kar thieth en pesa manyaka tigo mana kar thieth kende okoni jotuo kawo pesa chulo NHIF chulo linda mama chulo to governors GMCs kawo pesa to dhigo Zanzibar kia dhi nyego tablet kia computers magitiyo godo e assembly imi go bribe or you can certain bills apana. Sani moving forward, pesa mora mo chul e kar thieth. Pesa mora mo yudi kar thieth. Itiyo go e weche mag thieth. Ko first osiptende bo bedo gi teko mar kado kata ka yedhe go wuonge godo. Tika inyalo dhi inyiew gi kendi u procure at your level. So the man ga mano dhi konyo kabisa. Maka counties o embrace watch ni. To then you know what nyaka sub county na bondo one loss of million achiel ko medo uru kana million ariyo e wibe ade ko dho medo yedhe mag thieth ko apa mbele mos yuage yath onge ni dirumo previously ne wach makidi isichulo pesa mumi yath to stock restock no onge pesa cha ko the county to timo something totally different ko looking for what more na kendo geno nani ban 20th October ka kirose launch watch UHC ni maber to every county ibo mi challenge mondo gitim ko tamo gibende gigo ba gipini mano tamo ya serikal onwo gich askem pidu kana chama mag jaksejojo ni maybe level 5 tema ni piny kai kwa jo level 5 Russia sia Omabei Migori osema madongo go one ukawgi duogi serikal madiere gich serikal madiere bo national government bedo ndio pesa moko pok gioro e counties kwa health 90% involved to budget madhi mana 60% podonga afya house kai ko function ni onge pesa molo bangi ko maybe kajoga otamo to yao ni mai ukauru health center dispensary gi level 3 gi to the level 5 ka di malo to we can have like maybe 10 hospitals. Yes. Ero kama na nyingine ngodogo mono mwarangi ane gi kukumari